mabende waiko nie lak sechegi. Kwadhi nyime ni sekta mar thieth e kaunti ma Siaya oseketo chenro makare mar kedo kod muoch mar tuoche e kaunti no bang' nyithindo moko ariyo wito ngimagi bang' tuo mar nyaldiema goyogi. Nonro motim gi sekta mar thieth nyiso ni ji 71 oseyudo thieth e sub county ma Bondo kod Rarieda bang' bedo kod ranyisi mar tuo mar nyaldiema. E romo manobagi e kaunti ma Siaya, jokanyo e sekta no Joseph Ogutu owacho ni ji 24 kuom ji 71 manothiedhi, 11 kuomgi gin jopuonjre. Gisingo keto chenro makare mag gayo kendo geng'o tuoche machalo kod mago ahinya e gwenge mag West Asembo kod Uyoma. I don't know if this is in like all there. The pattern we have established is that the disease is mainly associated with the beach areas. So far, unfortunately, we have lost 2 cases. The first case we lost on 17th, and the second case we lost on 18th. Everything that is required to be done in terms of sensitization, in terms of surveillance, in terms of treatment